Erokamano ahinya nyikwara Moga Jwang' e tielo machielo kaka watime pile e piny Luo mar yango ni jothumbe ma opogore opogore wago kodgi mbaka wang'iyo okengego eki ma bende gikaloe mondo gichop kama gisechoponi. Kawuono endi an e piny Kisumu kendo bende inyalo neno ka nyadendi mobedo batha samoro isenene kamoro kono udwa ng'eyo sigande mar usanii nochako kanye, ang'o mosetimo mondo ochop kama ochopo. Nyadwaro keni machiegni, nyinga en Ajwang' Junior kama endi en AJ Media. Chal nade? Ber ahinya. Kapok wachako wuoth, samoro nitie jomoko yange ni mondo bende ing'iso ni nyinge wuon en ng'awa. An iluonga ni Rosemary Odire, an nyar Nyakach Kajimbo. Fans ga luonga ni Nyakusa. Kusa en thurwa, an nyar Kusa, but koro short form Nyakusa. Mane e nyinga mar usanii. An min nyithindo. An gi nyithindo 3 manyiri. Yeah. Mano ber nikech ing'eni sama itimo introduction titimo nyaka gi partner. Yeah. Nying wa Nyakusa omiyi nikech Yakusa. Yeah, nying mar Nyakusa omiya nikech Akusa. Ok be ok omiya. Ka wadongo chichwa niluongo ni Kusa. Koro nyiri ma e gweng'wa nwaluongore ni Nyikusa. So wadongo kong'iyo wetega nohero luonga ni Nyakusa. And then kana chako music, to I felt ni that pride mar bedo nyar Kusa no should onego bede. So yeah. Koro mos kuom mano, inyalo paro ni wechego eki magi mag thum, nikech aneno kimiel, jathum, gigi te ochakore kanye? En gimiya godo tin ni koso idongo tibedo gi interest nena mondo abed ng'ama kama? Okay, achako wer ka an e primary. In fact, stage makwongo perform mokwongo. Na perform kan e class 4 kan jahigni 10. Kaka nachako no endo, nahero thum, nahero wer, nahero miel, kasto nahero acting bende. So, ok na stop, but nochopo a point ma nechuna ni nyaka ang'ad matin mondo apir nyithindo. Then achaka duogo kendo ma serious from 2017. 2017 ko nyaka sani isebedo ng'ama serious e industry? Yeah, from 2017 nasebedo ka koro an serious, mane tich matiyo, mane tich machamo. Yeah. Ng'iso ni ma endi tich masani endi nyithindo nyalo wacho ni mama timo gima kama? Yeah, kipenjo nyathina moro amora bo nyisi ni minwa jathum. Kata bo nyisi ni minwa en actress. Koro wechego eki mag thum, ine part mana nikech thum en chalo nam, oduong' sana, in iyudori kanye thum? Yudruok. Thumbe magi? Okay, thumbe magoyo gin kaka, iluongo ni folklore. En thumbe monywand mang'eny, oting'o cultural music, oting'o benga ni e iye, yudo ka wariwo rumba bende e iye. So, en a combination of wende, thumbe mopogore opogore, genres mopogore opogore. Yeah. Koro chal kagima bende wechego eki mag keto weche mag Luo culture chande nitie e iye? Yeah, weche mag Luo culture ni e iye. Yeah. Koro maendi ere gima omiyi embrace mani nikech sani endi ka ok igo aja ohangla to ok in jathum? Okay, king'iyo mos, kasto king'iyo bende market, tiyudo ka ji mang'eny riwore gi culture gi molo gimoro amora. In fact, ka nachako, to naparo the cultural part nikech naneno ka nitiere gap, ji ojwang'e kabisa. Koro nawacho ni nikech ji ng'eny e Jawa, yudo ka ji ng'eny e rumba, ji ng'eny e benga, nawacho ni ada timo gira mamara ma ok wadhi larore gi ng'ato mang'eny. Mamari ng'iso ni kaendi inyalo paro ni industry mari mar keto culture malo ni endi inyalo ng'eyo ni nitie ng'ama i competition koso ka inido gap to in kende ng'at achiel? Kaka ne wachake, sani ji odonje mang'eny. Yeah, and competition nitiere, but ng'ato ka ng'ato nigi kako timo gige. And ndalo mathoth iyudo ka in msanii to in gi jogi, nitiere fans ma gin mari no ema gihero ma kata
kato ng'ato bigi moro mamit manade tiyudo ka marino emohero ma kama iyudo ka samoro kata ka oro jogeda mondo odhi otug kamoro to penjo mikwongo penjgi ni to nyakusa ere koro ji lore fans bende nigi yiero margi ma ok wanyal wacho ni competition lich moro ma ahinya but competition nitiere. Igombo ni wechego eki mag keto talanta kata keto culture mar piny luo okang' moro chop kanye higni moko biro mbele? Gima dagomb hero ni kik wiji wil gi culture mar luo to emomiyo pod wawero wende mang'eny mag culture go. In fact sani wan e nini mar riwruok mar Luo International Community, riwruok mar luo piny ngima madwaro mondo okel joluo duto mantiere pinje mopogore opogore. Kendo wadhi bedo gi conference moro mar ojende madhi bet dwe mar 10 kachakore tarik 31. Koro en okang' ma wadhiye motegno. So far an ema chung' ne talents kendo wageno ni ka wa manage to luo kitgi gi timbegi biro duogo kendo riwruok dhi miyo bedo motegno. Challenges mage miyudo sama idwa ni mondo ikaw joma tindo gi kirwake culture machon ka sani iyudo ka gibiro ni anguka nas ji inene gik ma gidhi gi trend ma bende dhi sani en Gen Z iyudo ga difficulties mage sama idwa ni mondo ikaw Gen Z mondo iter odhi okuza talanta go kimage e kido mar kitwa gi timbewa. Okay, joma tindo masani onge horuok. Mano achiel kuom gik machendo. Kasto iyudo ka gin gi haraka mar mondo gibed gi pesa. Ok ging'eyo ni ng'ato nyaka pur mondi, mi iyor puodho, ipithi, ido kokike. Gin gidwaro ni gidonje puodho to gikeyo. And miyo puonjogi kata konyogi bedo matek. But achiel asemanage keto ma wan kodgi. Wadhi mbele mos maber. And gipuonjore. Yeah. Seche ma itimo ni mondo iket chikewa gi timbewa to samoro in based e Kisumu kaindi. Bende sama itimo limbe samoro dala mondo ing'e mathoth kuonde gi samoro gimidwa ni mondo ipuonj joma tindo. Limbe atimo mang'eny. In fact, ajalimo jodongo manyakach sana nikech mane rutna. Koro iyudo ka an gi puonj mang'eny mag luo kitgi gi timbegi. Anyalo puonjo ji bende. Ang' nami thuolo bang' maendi inyiswa moko kuom chike mag luo matin. Gin challenges mage misekali in iwuon kaka nyakusa ma bende osemi bedo gi pek samoro e tiji mar bende industry ma intie mar bende keto kitwa gi timbe ong'ala motel? Challenges ng'eny. Ji mang'eny ochayo culture. Market. Iyudo ka market tin. Koro mondo iyud jok madwaro kata entertainment mar culture especially kuonde machalo kaka kuonde mag math ok oyot. Samoro iyudo ka ng'ato koneni kirwakori ki culture to ofil ni pesa monego chuli ok onego romre gi pesa monya chulo kaka ja ohangla kata irwakori kinyaluo. Nikech irwakori kinyaluo ng'ato neni ni ka ng'ama ok odhi skul. To challenge maduong' moloyo challenges te especially ne female artists. Iyudo ka idonje thum. Kidonje thum to ng'ato neno kigo thum kasto oseket ni mon mago thum gin ochode. Koro iyudo ka ng'ata kidhi tugo kamoro kiwuok tiwinjo ka gima ng'ato neno kuomi. Ok one the talent in you. Ok one puonj mipuonjo ji gi thum. Gimoneno en ni onyalo bet kodi nade. To mano osebedo challenge maduong'. Nyithindo manyiri. In fact nyithindo ma piny aneno negi huruma sana. Nikech moko kuomgi bende dwaro nochop peyo. Koro iyudo ka mondo gi fall trap bedo mayot sana. Yeah. Nikech wan kodi ka okuodh mamos, iwacho ni seche moko ineno kaka jok moko ma timo timbe mag mudho industry kacha chande. En gima dieri koso ma en mana believe moro? Timbe mag mudho
Wala mokuong samoro mar chode. Okay. Ok anyal wacho ni en adier kata miriambo. But korka kora ang'eyo ni ohanda atimo, talent na ema uso. Content na ema uso, be emomiyo ji ong'eya. Chode nitiere joma chodo, I don't know, kanyalo wacho ni ok gichodi, ok gichodo, but In general, e thum kaendi, sani in gi higni mang'eny, iwacho ni chako kapod itin. Seche moko be incident moro oseyudi ma samoro idhi mondo imany collabo gi jathum moro, idhi mondo iproduce, idhi mondo imany tich, to gigi samoro timore. Owacho ma ni mondo samoro wapuonj ng'ama tin ma chochonde, mondo samo dhi samoro otimo limbe kuonde offices machal kamago eki, ong'e ni gik makamagi nyalo timore. Maybe ok anyal wacho ni in samoro isewinjo gi kuom ng'ato. Atimo collabo. Samoro idhi e production, idhi e collabo, idhi e gocho, then iyudo ka they take advantage you're a lady. Okay. Okay, production. Ng'ato nonyisa ni otimna production, but I don't, ok ochuno ni nyaka chule. Na hepo, pok adhi e nini. Statement, technical production, ok nyaka chule. Yeah, ni bia in gi talent, bia botimo ni ok abi chaji. Then, okay, an kaka ng'ama osedak aming'a e piny. Ang'e ni piny tek, maonge gima ng'ato nya timo ni nono. Koro gimoro amora nyaka ichul. Ma kok ichulo pesa to nitie kaka ibo chule mopogore. Then I said no to that. Kasto nitiere bende jok ma ose approach mang'eny madwaro ni mondo okonya e promotion. To nitiere incident achiel mane omiya buok moloyo. Okay, ng'ato nobiro, en a promoter. Koro onyisa ni owinjo ka thumbega mitne, odwa ni mondo konya. To an kaka jathum bende madwaro na chop kamoro. Awacho ni, why not? Yie okonya. Koro ka obiro, ogochona ni obiro Kisumu mondo warom. To nodonjo late. Gimoro sa 12 mar odhiambo. Koro onyisa ni adhi mondo wawinjre. To en ng'ama odak mabor. Koro wacho ni ka nini kiny odok, then onge ham edhi nene. Koro adhi. Kachopo ayude adier. No, nene hotel moro, ok adwa luongo nying otende. Nene hotel moro. Koro kama bet, to aneno mana ka obadhore, ok odwa bet mondo wawuo. Sa, I think ni notemo bayi sa. Notemo bayi time mondo, notemo ketho sa. Mondo chop mudeko. Koro bet, an be aonge gara ka nikech Kisumu ema adake. Ji ang'eyo jo pikipiki, ang'e na boluongo ng'ato piyo piyo to kawa. Abet, ochopo sa 2 mar otieno, pod aneno mako obadhore abadha. Chopo sa 3, anyise ni, ka ok wadhi wuoyo, to onego adog ot. To penja ni, kwani idok ot nang'o? Anyise ni, aonge ot kaendi, so nyaka adog e oda mondo adhi anindi. And gima nokela, ka ok wanyal loso sani, then wanya time another day. To nyisa ni, ok onego idogi. Wan gi hotel kaendi nyalo neno. Nyisa ni, ok aninde hotel, to an gi ot. Mano endo en ketho pesa. Kasto, aneno ka obuok en bende. To samorito we ni arite mondo kata onyisa kaka tim. Taluongo ja pikipiki. Aluongo pikipiki. Ndalono ne pod an piny. Aluongo pikipiki. Ja pikipiki chopo to oneno maka aidha dhi. Pok owuoyo koda nyaka kawuono. Mano wuoyo koda mogik noyanya. Noyanya ni asungora gi gik moko ma Koro iwinjo bitterness biro nikech reality kata bende
itame gima ne nie pache. Koro seche moko nyidendi kalo matek kendo Kisumu kaendi aparo ni ang'e jothumbe moko ma joma nyiri, wan gi industry mar Ohangla, wan gi Akwino Chogo, wan gi Winnie Nyar Kajulu, in be sani aromo kodi kama indi. Be nitie riwruok moro mar jothumbe mag joma mine ma seche moko udhi ugoye mbaka u kata bende ubedo kaka joma mine go eki magoyo thum mondo un bende uneni ukalo challenges mage kanyo eni kaka joma mine? Okay, kian nitiere riwruok mar joma mine moting'o Aluoch Pamba gini ma bende ne giseluonga mondo adonje to pok adonjo. Aparo ni nikech dich mang'eny pok omiya romo kodgi mondo wabed achiel. Nyidendi matindo gi to ok ang'e korgi maber but ang'egi. Yeah. Koro dong ber ka obedo gi riwruok kata in bende donjo e riwruok mondo ung'eyo kaka gimbe kaka ne gocho chon chande kande po nitie koso gisea. Pro dhi mbele ka inde gi twak kod bende nyaronage manigi chia malich miwuoro weche go eki mag keto kanyo indi rang'iny mar bende kitwa gi timbewa kaka bende go kode mbaka ka indi wagombo ni mondo wang'e ngimane mar thum bende medo leronwa ka indi kete mana ka indi kaka pile pod en an jalendo mari mapile Super Ajwang' Junior. Nyakosa iyudo ga seche moko ni ng'ato luongi e sherehe moro idhi go sherehe itiyo ka nade nikech in ng'ama bende lando mana kitwa gi timbe e piny luo bende oseluonge e pinjego machalo kaka koro un ga bandu kaendi gimbe gihero chike mag luo kaka bende timbego eki mag luo kiweyo joluo kendgi? Yeah, oseluonga gi dhoudi mopogore opogore. Asedhi Western, asedhi Central, asedhi Kisii, asedhi Uganda, ir jo Waganda. Okay, culture is diverse. Kendo iyudo ka gik madhi gi culture, especially e Africa kaendi. Iyudo ka kidhi kamoro gi culture u, to ji moro ji moloyo kata margi magitimo giwegi. Samoro mano gima nyien kuomgi. Yeah. Koro wasewuotho mang'eny and I believe ni pod wa explore. Sirikal samoro nigi migawo moro mochung' ne weche mag cultural activities. Maendi bende osemi thuolo makende mar chopo e duol sirikal kata bende nitie omenda moro moketnu tenge mar yango talanta mopogore opogore mano endi mar keto kanyo endi wechego eki mag timbewa gi kitwa mondo ochwalre mbele. Okay, wawinjoga ni nitiere omenda motengi lakini pok wanenogi mar sirikal. Koro diere mondo ikwatend county mar bende Kisumu e ang'o mondo ine ni tiju mar keto talanta odhi malo? Dagombo mana ni ka Kisumu county nyalo to giset ne ji kamoro achiel ma ji nyalo nyise timbe mag luo mopogore opogore. Nikech sofa kama wan go en mar sirikal mondo i access ok oyot. Kama chielo ma wan go cultural center mar Kisumu man Kanyakwar aparo ni nitie kaka no okethore monego bed ni timo ne renovation to pok aneno kotim renovation, so warito kotieke maybe wabro yudo ka maber mar time gigewa. Koro mane kwayo ni sirikal? Mane kwayo na ni sirikal maka ginyalo loso cultural center no mapiyo manyalore to anyalo mor kabisa. Ini gombo ni weche go eki mag culture odhi nang'o nikech sani endi ochalo ka gimiruche olal kaluwore koda ka generation mabiro ni endi. Diher oro ote mane ne jonyuol moloyo ne mago eki mong'eyo samoro timbewa gi kitwa kaso bende wach Kristo be rucho oko weche go eki mag culture? Ok anyal wacho ni weche mag Kristo rucho culture ruok, especially e luo landwa kaendi nikech aneno ka pod ji luwo chike mag luo. Gima daher ahinya ni kata kinyalo kel nini mar curriculum, kinyalo ket wach culture e iye to nyalo konyo nyithindo mang'eny mokia kitgi gi timbegi. Kich iyudo ka sani endi kata ka nyathi owuok ni kata nini tuke mane watugo chon kaka nyithindo, sani nyithindo mang'eny okia kendo nyithindo mang'eny odiche simu molo gimoro amora, simu no bende gilale. Iyudo ka wan kane wadongo iyudo ka oket dau obet kodi piny nitie gik mani puonjowa mang'eny mok puonj nyithindo masani.
to ne konyogi kata e yore mag mako ich ma nyithindo mako ich mang'eny sani. Kata nyithindo ma jowuoyi machako ng'e mang'eny chon. Mano gima ne onge chon. Nyathi nong'eyo ni ng'ani watna ok anyal kendo. Sani ji kendore akenda, nyathi giriwore ariwa oyaye. Koro nyalo bedo maber ahinya ka okel puonjno. Kata ka ok okel e skunde, to ket centers mipuonjo ji e wach culture. Nyalo bedo maber. Iyudo ga seche moko ka jogo eki ma tindo seche moko kier kaka in biseketo kamoro ma nyithindo manyiri nyalo yude tiegruok nikech ing'eyo ni in ng'ama nyadendi kaka wang'eyo luo kitwa gi timbewa ne joma nyiri ne bedo mana gi mine, sasa joma chuo ne bedo gi kwere gi wuone. In be kaka nyadendi ma bende temo mondo wechego eki mag luo kitwa gi timbewa odhi mbele, be isebedo kanyo gi chenro moro mar samoro romo gi joma tindo go eki ma nyiri samoro sikunde mag nyiri, akia ni mano be nitie? Asebedo kawuotho e skunde mag nyiri ma kendo apuonjogi ok culture ahinya, but apuonjogi kaka ginyalo dak. To bende ei oda kaendi an gi program mar nyithindo manyiri ma iyudo ka samoro nyathi manyako dak gi janyuolne otame, to ringo biro ira, apuonje, kasto achako awuoyo gi janyuolne, then aluongogi gibet kamoro achiel, to magidog giwinjre. Koro kasto nitiere bende nyithindo manyiri maketo e group ma bende watimogo cultural dance gi music. Okay, wadawuok oma topic. Ang'o ma nyathi manyako rombe ni timo mondo bende owuogi e otegugo eki mag nyithindo ma yawuoyi ma seche moko oiko mana dhoge mar ngamogi, miyogi iye moiyo kasto chwe bologi kanyo endi? Okay, nyathi manyako mokwongo nyaka omire luore en owuon. Kosemiyore luor en owuon, tibiro yudo ka kata ng'ama dwa chande no biro miye luor. Kiseluorori in kendi. To bende ok anyal wacho ni nyithindo manyiri ema lal kendgi ahinya. Nyathi manyako ka nitie nyaka jok madongo sani ma bende osebet abeta ni gidwaro ni ginjawo nyithindo manyiri. Koro iyudo ka samoro nyathi nitiere kaka experience gimoro to kaka owuo tame. Koro gima nyalo nyiso nyathi manyako ni kapo nono ni nitiere ng'ato machande, to obedo thuolo gi janyuol, to kok onyal bedo thuolo gi janyuol, to nitiere jopuonje manyiri e skul. Maparo ni skul ka skul nitiere department mar counseling bende. So odhi ir japuonj mar counseling, to wuoyo kode, onyise gima chande, nikech gima osebedo ka chando nyiri mang'eny ahinya ni iyudo ka samoro mana japuonj wuon, an napuonje wuon noendo, ema temo chande, bedo gi gombo kuome. To mondo ochok chir modhi owach ne japuonj machielo kata mokwer, bedo matek sana. Oyudo ka en chandruok maduong', en chandruok ma ji onego riwre te, en chandruok monego bed ni janyuol nitiere, japuonj nitiere, sirikal nitiere, to ji oriwo lwedo kamoro achiel mondo okony wachno. Nyakosa, nitie seche moko ma iyudo ka gimoro timore e familia tiumo nyathi moro bambi gimana gi ja familiar kasto gigieki kaka ng'ama seche moko nigi lony matin. Ere okang' moro be ni ikawo ne moko jok makamagi, kata bende en puonj mano minyalo miyo familia moro ma samoro otimo tim moro makwero mar nindo gi nyathi ma pod hike ok oromo, kaeto bende iwacho ni ma nigi anyuola, owe mana kama? Okay, ng'ata makawo nyathi manyako oloko dhako kapod tin, oketho ne nyathino ngimane. Kendo en ng'ama onego kawne atua gi sirikal ma ok onego nene kata huruma kata janyuol, kata obed mana nyathi gi mane yot, to ok onego bed ni neno ne huruma kata matin. To jonyuol ma akia ni giumo ga gigi ni wich kuot, akia ni giumo ga nang'o, nikech nyithindo mang'eny hinyore e udi ne wach mar wich kuot, ni en ma owadwa, akia ma wuonwa, akia ma ng'awa. Iyudo ka
sami umo ng'ani to nyathini ema hinyore, nyathi ma nyako ni ema dong' ka hinyore. Nikech sama wuon ng'ato kata owadgi kata nergi okawe moloke dhako. Ing'eni kata odongo to ok odongo ka en gi chir monego bedgo kaka nyathi ma nyako. Koro onego kwer gino kabisa, onego kaw ng'ata manyalo timo timno onego kaw ne hatua mowinjore gi sirikal. In gi lony mararieya, mano topic machielo, akele mana matin, wadwa kama no waaye. Weche giki mag thum, itemo ni embrace ang'o? En rwakruok, koso loso, koso seche moko kaka perform message muchiwo. Ere kama bende ukete pek mar ng'iyo ni culture dhi mbele? Maduong' ahinya ok en rwakruok. Rwakruok koro wakowego akowa. Maduong' en puonj. Nikech thumbe manigo chon ne gin mapuonjo ji. Ne ok gin thum athuma ni thum wuok ji dhi. En thum ma kata kiyudo ka ipuonjo nyithindo manyiri gibet kamoro, to en puonjo ne mochom gi gotir, te ma thum no wero. To kiyudo kata nyithindo ma jowuoyi kodhi kwath, ka giwero wendegi, to giwer ka giwero gik mapuonjogi. Mane gima watemo timo wan, gik wamako gimoro amora matimore e society, manya bedo marach kata manya bedo maber, wa encourage ji bende. Yeah. Nyathi ma nyako ayudo ka imiyo pek, kendo bende thumi moro nawinjo mani werogo wach nyathi ma nyako kod sombe. Nyathi ma wuoyi be nitie space mimiyo sama itimo gigi eki? Yeah, awero thumbe mang'eny, nitiere moriwo nyaka wuoyi. But sama awero nyathi ma nyako, to ang'eyo an nyako, koro ang'e pek ma nyathi ma nyako kadhe. Koro iyudo ka yot na, I understand. Nyalo interpret yourself. Anya understand nyathi ma nyako molo nyathi ma wuoyi. Kasto Nyasaye bende nodhi ogwedha gi nyithindo manyiri lelo. Koro ang'e nyako challenges ma gidhi through from childhood nyaka nyathi bed mang'ongo. So mane momiyo an e side mar nyako moloyo ma wuoyi. But bende awacho ni nyathi ma wuoyi be nyaka som. Nyathi ma wuoyi koneno ka nyathi ma nyako somo, to onego bed ni en be oyudo mijing'o, oyudo teko mar mondo oti matek. Nikech ok inyal nyako kosomo, to ng'eny nyiri mosomo ok dwar jowuoyi mokosomo. Koro nyako manya kaka otiyo matek mondo oyud nyako mosomo en bende. Bing ni sirikal nomiyo teko mar bedo e apisi kanyo endi atamalo moro matin kalure koda ka chik mano kal pacho ka in 2010. Ineno nade? En gima ber nyathi ma nyako bede e okang' achiel gi nyathi ma wuoyi? Yeah, kaluwore kod an, ok ane pogruok kuom nyithindo. Nyathi en nyathi, nikech gima wuoyi nyalo timo nyako nyalo timo. Nyako nyalo bedo daktari, wuoyi nyalo bedo daktari. Nyako nyalo bedo injinia, wuoyi nyalo bedo injinia. Koro gima miyo gibet mopogore, ma kata miyo ni gibet ni ng'ato ni malo molo wadgi, ok ane. En mana ni luor nyaka bedi bende, especially ka koro gidonje ot ni gidwa chako dak. Ng'ato ka ng'ato nyaka mi wadgi luor mondo dak obed maber. Kapok watieko nikech sadhi mang'eny, gin challenges mag ma samoro joma nyidendi kaloe moloyo to ne mago eki matiyo kaka in, samoro otiyo e field mopogore opogore. Nitie nyadendi moro motiyo to ok otiyo e industry mar thum, otiyo industry machielo to ogombo ni mondo oyudie puonj kaka samoro gibedo mistreated oko kanyo endi gi jogo eki samoro motelo negi. Gin challenges mag ma samoro nyalo wacho ni nitie kaka joma nyidendi kaloe seche ma gin e tich? Challenges ma nyiri mang'eny kadho e tich gin iyudo ka mana harassment chapodi, ma sexual harassment ng'eny sana e ofise ma ji tiye gi. Kasto iyudo ka sama in ibedo ni ok inyal yie ni ng'ato tiyo kodi marach, to koro ochako frustrate. Mano e challenge maduong' ahinya ma nyiri kadhe. Kasto machielo bende iyudo ka nyiri matiyo man gi families, kodhi tich kodok e ot, to en gi gik mang'eny sana marite. Koro iyudo ka samoro kelo tungni e kinde gi jok modak go. Yeah. Koro gima da advice nyiri especially makadho through sexual harassment, onge
watimo mosanya kuom ng'ukni mobedo kanyo endi, mago gin tekogo eki mag teko mar sitima kanyo, to waseloso kendo duogo yamo kendo itemo leronwa gigo eki ma seche moko joma nyiri kaloe kendo imiyogi solution. Okay, gima nya wacho ni sama idhi tich, riekoni kata idendo ni merit emomiyo iyudo tijno endo. Koro ng'ato ok onego bed ni exploit mondo mara iyud promotion ama iyud, bed contented gi gimiyudo miyudo matisno mondo romi, mondo nying dignity en gima muhimu sana. And iyudo ka ng'enyne nyinge ma ji chiemogo, joluo wacho ni nyinge chiemo, to nyingno endo kikethe nikech gimora any transaction motim sexually ok last. Ibo yudo ka dhi chopo kamoro be ujogoru kendo chako boli kanyo endo, ng'ama chielo imiyo tich, samoro riembi nyaka tich nikech en ema ne en boss. So kidhi kar tich, chunge tiendi, gimoterino emitim. Chung kar tiendi, gimoterino emitim, nikech mokwongo in gi qualification. Kionge qualification dok idhi kanyo. Qualification nino pod inya yudogo kamoro. To bende pod inyalo tiyo gi sombi matin no mi create ne jomoko tije. Ma in ema koro in boss. Koro chung kar tielo gima duong'e moloyo. Yeah. Ka watieko kae nikech sa bo osedhi mang'eny, thum osemiyi ber mage? Thum osekelo ni osiepe mage? Osiepe ng'eny. Iwacho ni osiepe midewo. Osiepe midewo wang'i. Yeah, thum osekonya. Mokwongo kawe kar osiepe. Thum osemiya puonjo nyithindo. Ma nyathina maduong' asepuonjo motieko university, nyathina mar ariyo be nie third year, mar adek nie form 4, to mana nikech thum. Thum omiyo aromo gi jok manok apar nanyalo romogo. Thum omiyo adonjo e ofise manok apar nanyalo donjo. Thum omiyo achung' mamiel gi jok manok apar ni nyalo miel buta. Achiel kuomgi en our former Prime Minister, Raila Odinga. Yeah, moluor. Mar ariyo en Mama Aida, min piny. Mar adek en Margaret Kenyatta. Machielo en Rachel Ruto. Gi mamoko, gi Dorcas Rigathi bende aseromogo. To duto ago erokamano ne Deputy Governor ma Kisumu. En emomiyo an kama antiere kawuono, nikech no trusta. Kachako thum, nitie wer manawero mane oluongo nying gi governor. To kanowinjo thumno, to nyisa ni nyakusa, in nyar dalawa, wadwa ni wakonyi mondo ichop kamoro matin miyudo ikonygo nyithindo. And the first biggest show matimo ne en courtesy of him, his office. And from kanyo endo ema koro ji ng'eya, arome gi Professor Peter Anyang' Nyong'o gini. And Nyong'o be koro yudo ko ohero thumbega, samoro luonga en bende, kata oda mondo luonga. And so asetiyo gi county bende mang'eny. Yeah. Being ni thumbo osemiyi romo gosiepe kamano endi, kendo gin ber mage? Nikech sama iwacho ni iseromo gi nyaka ker samoro ma pacho ka, ji samoro neno ni in gi pesa. Yeah, mano is another challenge. Koneni gi joma dongo, to gima dhi e pach ng'ato mokwongo en ni in gi pesa. To ng'enyne iyudo ka ng'ato kaka an ok ahero ladhora. Ahero tich matiyo mondo ochula, nikech gimomiyi ok nyal konyi kuom ndalo mang'eny. Koro gima jogi osebedo ka konya godo en ni ka gin gi tije, kata ka nitie tich kamoro, to gimiya tijego eko, kata gi refer to others. And matis maloso, aparo ni amorgo, nikech osekonya maber. Yeah.
Gin bende kanyo endi iwacho ni thum gi family ok modhre pi. Ere kaka imanage thum gi family mare? Uh, family na, okay. Kaka nanyisi, an a single mother. An gi nyithinda kende ema adak godo, to gi nyithindo manyiri mamoko bende ma adak gago. To kanachako thum, to joma nakwongo apenjo ne gin nyithinda. Nikech nang'eyo ni kapo nono ni ago thum to kuodo wigi bende, to ok bi bedo na mamor an bende. Koro kanapenjogi to ginyisa ni gimoro amora mamora gibiro sapota. Though ne pod gitindo ndalono. But kaka wamedo dhi, ne gibet ma ging'iyo ma ging'e ni minwa jathum. Sama onge gikonyore kigin, they support each other. Gin nyithindo, sani gidongo. Gikonyore kigin. Samoro adhi kodgi bende. Nyithindo ariyo manyiri samoro wadhiga gomiel. Gimbe giwer, gimbe gimiel. Koro pok abedo gi ting' mapek ahinya korka wach family. Though samoro yudo ka idwari skul, idwari kucho, idwari kocha, to ok inyal pogori diriyo. So sometimes chuna ni achiwo tijena moko ne joma moko machiegni koda. But agone Nyasaye erokamano ni the support ma nyithinda be osemiya osekonya mang'eny. Nikech gin gi luor margi makendgi. And kama gichope, anya wacho ni I'm a proud mother. Nikech ok gikuodo wiya. Yeah. Samoro kapok watieko, inyalo ng'iswa ni in iwuon iyudori nang'o, nyingi mag handles kata chande kochakore Facebook, YouTube, TikTok. In ng'awa ma samoro ng'ato gombo nowinje thumi, ng'ato gombo noni ere kaka embrace culture wa kacha chande, onyalo timo nang'o mondo ne magi? Okay, kidwa yuda to kidhi e Facebook, ibo yuda kaka Rosemary Odire. Kasi ibo neno ondik in bracket Nyakusa Nyamama Nyamaro. Then kidhi e YouTube, ibo yuda kaka Nyakusa Nyamama in bracket African Cultural Troupe. Kidonjo e TikTok, ibo yuda kaka Rosemary Akinyi. Kidonjo e Twitter, ibo yuda kaka Nyakusa. Kidonjo e Instagram, ibo yuda kaka Nyakusa Nyamama. Yeah. Kidhi e LinkedIn, ibo yuda kaka Rosemary Odire. Itimoga live performance? Atimo live performances, yeah. Ka ng'ato luongi nyasi? Ka ng'ato luonga nyasi, atimo gimodwaro. By the way, adhi gi kaka client dwaro. Nitie clients ma ok dwar live. Nitie clients madwaro mana traditional piwa. Nitie clients madwaro imed guitar gi keyboard e iye. Nitie clients ma bende gik mang'eny go ok gidich go. Gin gidwaro ni dhi ket audio, imiel tiwer along. Okay. Wach mogik samoro ne fans magi ma neno chenro ni endi. Ne fans ga, gima nya wacho kende en ni aherogi. Ahero my fans. Kech ka onge gin bende, to ok anyal bet. So Nyasaye mondo omed miyo gi herano mar bedo koda. An be ok abi disappoint gi. Erokamano ahinya kanyo endi Nyiko Ramogi Ajwang', kaka watime pile. Mane makelo giko mar chenro masani endi ma bende ne wakelo ni kanyo endi puonj ma ong'ith mokalo mag neno ni culture kata luo kitwa gi timbewa ong'awi e ngas machielo kokalo kuom nyadendi ma bende iwinjo sigande mar thum. Pare nodak kende ng'ato achiel. Nyithinde sani osetieko university, into in kanyo samoro nyathi achiel iketo stress kuomi. Wabiro kelo ni chenro mamoko mopogore gi maendi mondo bende omed puonjo wakini. Aonge mathoth kaka pile, nyinga en Ajwang' Junior to maendi en AJ Media. Parnia interview ni endi osirni kod bende Macho Jaramogi. Udlo achiel kende mong'eyo kanyo miyo oganda nyiero yor komedi. Aonge mathoth, oriti masani nyaka tielo machielo.